biro chalo. Mano e kaka wantiere odiochieng' ma kawuono. Arwaki ni machiegni wachak twak kodi achiel kachiel sand Ramogi TV mondo mi bed kod ng'eyo ni twak ma kawuono mar Bero kaunti ma Kisumu kata Boma ma Kisumu itime yo machalo nade. Antiere kae kod welo. Wendo mantiere godo manager e kaunti ma Kisumu, manager ma city ma Kisumu, Abalawanga kantiere kaunti ma Kisumu. Abalawanga oyawre kendo machiegni ahinya Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano. Chiwo maber Kisumu koni, kodhe manochwe matin, wantie. Machiegni, koro wada ang'wa bago twak kodi achiel kachiel mondo ikonwa ni chenro duto matimore Kisumu kanyo to itimogi e yo machalo nade. Nitie penjo bende ma jo neno mag Ramogi TV ochako arenyoro gotieno na chiw milome ma kama ang' yud thuolo mar duoko gi e kaunti ma Kisumu. Nyako Ramogi Jwang' bende wantiere gi ja ohala mawuok e chirono ma Nyamlori, mano mantiere e chuny boma no ma Kisumu. Mano Moriso Nono oyawre e Kisumu chiew nade okinyi ma kawuono. Erokamano, Kisumu chiew maber. Ok aneno marach, koth emochwe matin, but wantie maber. Erokamano. Aya, ber kabisa. Ka Kisumu chiew makare, wang'e maber ni jogo mantie alwora bende nitiere yo moro makare. Koro ang' wachako mana twak, to kapok wachako twak kendo kwaduogo iru Balawanga kachiel kod Moriso Nono, wadwani mondo wawinji kaka ne weche obedo e kinde mokalo. Ang' wawinj kaka Balawanga ne oloso kotone kod daro johala ma kamago gi pach johala mamoko e kinde gi duto ma idwani koro gidar ka giwuok e chuny boma ma Kisumu. Abalawanga nkonwa bang' ma igologi ka gidhi kanye. Wawinj ane kaka ne chenro chalo. Wadwani giwuoge nikech gidino drainage makata kaka walos drainage gonge, gidino sewer line makata kaka wa repair sewer line gonge, gidino nyaka walkways makata kaka jiwuotho along street onge. Kuonde moko bende gionge choche maber, moko ting'o nyaka kios mitede ma ka gisetedo to gisote gang'o to giolo to gidino drainage. Koro watero gi e chirni, wasemanyo space maduong' madhi Nyamlori nitie, gin ji 210 nyo wasepimo nigi areas magi. Garissa Lodge gin ji 150, Apindi Street gin ji 170, nyaka Jobuge gin ji 100. Koro kuondgi te nyo wasedhi wapimo nigi spaces ma gidhi betie. To kidwaro sani king'amo dak Kisumu ka kata ing'amo oko, kidwaro gik nyiewo gik adwa ema ni nyiewo ka, dhi Nyamlori nitie Uhuru Business Market. Kidwaro gi Garissa Lodge, dhi Uhuru Business Market nigi Garissa Lodge hotel kanyo. Dhi e chiri nyiewe chiro. Sheria mwadhi kalo ni kwa yudo kibendi chung' inyiewo gik moko e lak ndara to wadhi maki. Wasewinjre gi jo Nairobi University gi Judiciary gi DPP, wadhi yawo court mar City Court kochakre tarik 6 dwe mar 2. En kawi gi fine gi jela. Okwabidondre kodi. Pande yetu tuko na tension sana, manake tumesikia tunahamishwa na tuko na wakubwa, tuko na machairman, hawajachukua nafasi wakuja wakatuambia kwa soko tunaelekea sehemu gani. So na pale Garissa Lodge ndio imeshikilia hii Kisumu upande wa kibiashara. Tunataka tujue tunaelekea wapi, manake huko pia penye wanasema tunaenda already watu wameshachukua. Abalawanga chakodi intiere kanyo winjo duondi kani loso kanyo kani chwalo ote ne jo uso kachiel koda jodak e kaunti ma Kisumu ahinya boma ma Kisumu gi pach jo uso mantie ka jo ohala ahinya mago mawuok Garissa Lodge. Giwuok gidhi kanye, bende nitie chenro moro amora ma osebedo kotudru kodgi mondo mi ging'e chenro ma untiere go mar bero boma ma Kisumu ka idarogi? Gima watimo ok en daro ji kaka ji wacho ni daro ji. Watimo gimluongo kizungu ni RAP, Resettlement Allocation Plan. Wagolo ji kama ok ber ahinya, watemo tero gi kuonde moger mag uso. Jo Garissa Lodge, jo Nyamlori, jo Apindi Street, jo Otieno yo gi jo Book area dhi Uhuru Business Market. Ma e chiro manoger gi pesa mang'eny kabisa. To en chiro manoger mondo ji oyud kama yute, koro kama giloke. Koro momiyo wachiwo ndalo malach mondo gidar, ok nwadaro gi thuon, giwuok kuma gintie gidhiye. To wach process dhi mbele, wach tero gi kanyo dhi mbele.
Gimomiyo wadaro gi kanyo. Kanyo koro plan manyien mar Kisumu City wacho ni mano CBD2. Nairobi Road e Daga Khan kadogi koni. CBD1 en Jaramogi Oginga Odinga Triangle. Mano Oginga Odinga Street, Angawa Street, Uhuru Avenue. Diere kanyo nitie Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Streets go kaka luore kamano mano CBD1. Koro kiwuok Angawa Street, tiwuok Angawa roundabout, tiweyo ile park geto kikoni tidonjo mbele Kisumu Boys, mbele Aga Khan, kiluoro tidhi Pauri Nyorero Road. Nyorero wuok to luoro kanyo obedo border gi Taifa Park. Diere kanyo mano CBD2. CBD2 sani e kama iwacho gi Kisungu ni the most disorganized, kama rach mokal. Nikech joma wakwanogo, jouso makwanogo, gi occupy lak ndara. Lak ndara ma gi occupy bwoye kanyo nitie gik miluongo ni drainage, nitie sewer line, nitie waylift gi walkway. Ka tinde ka koth ochwe madongo dongo Kisumu, to pi ok nyal donjo piny madhi e main drainage mar Oginga Odinga Street. Koro pi kuond go bedo blocked te. And then gilokore kama nitie uso nyaka be gi transport area, nitie congestion wa mtokni, tuk gi boda. Kanyo be nitie otende gi jomodak. Koro kwe onge kanyo. Koro emomiyo nwadwaro ni koro kwaseyudo chiro motero to waseloso go officials mar chiro mondo ji odhi e chiro. Uhuru Business Market duong'. Kidonjo iye kanyo iboyudo Nyamlori Market zone gi, iboyudo Garissa Lodge zone gi, iboyudo Jobuge zone gi. Mondo koro wawe CBD2 gi kwe, walos drainage, walos alaka pa kuonde wuotho mondo watim gardening. Watiyo gi model ma Kigali. Erokamano. Adani kapok adhir jawala ma intiere go e studio, ilerno mana matin ni bende jotelo mag chiro mopogore opogore wacho kacha Nyamlori, jogo ma uso buge, jogo mantiere Garissa Lodge, winjo ka giwuoyo kinyi ma kawuono. Bende jotelo maka magi useloso go mochopo kuom johala magi telo negi. Mano bende ang'wa winjo kuom johala ma intiere go e studio kanyo. Mano mapiyo kinyalo mana duoko mano. Waseloso kodi kaka jo Garissa Lodge nwachako loso go higni 2 mokalo. Mano wasegadhi nyaka site kanyo. Waseloso kod jotelo, waseloso kod johala. Ema ne sama irelocate ji, nitie jomoko ma nitie giluongo ni comfort zone. In beta kamoro machiemoro kipar ni boda. Koro ji bilago be nitie. Lakini waseloso go officials. Kata kidhi Uhuru Business Market ndibono kaka gerre. Gerre ma kendo kanyo koro en chiro modhi pogre kabisa Kisumu ka. Mak mana paro no gi kanyo ni margango dogo mondi miwane line up mathoth ni to chiro ni ma iluongo ni Uhuru Business Market ni endu poge yo machalo nade. Ntiere ote bende ma joneno wa osebedo kanyo ka ora wa dok chiro mondo mi wasom gi bende mondo mi yud thuolo maduoko. Morris Onono in kaka johala mantiere Nyamlori ka nyabedo ni riwruok mag jotelo kata jogo matimo wala e chiro makamano. Wach mar daru in kawe yo machalo nade kaka jatimo wala bende no time yo mani paro ni nyalo timego koso ni nigi paro machielo kaka nonego bed ni idaro jouso e chuny boma ma Kisumu wacho ni CBD2 mondo teru Uhuru Business Market. Erokamano. Adwa chako kawacho ni chiro ma Nyamlori noketwa kanyo kwang'e maber noketwa e road reserve kendo ne wantiere under permission miluongo ni temporary occupation license manyiso ni ne wan kanyo mok permanent but seche maniketo kanyo under municipality ne wang'eyo ni chieng' moro bro chopo ma city bedo plant to bo bedo ni bro golwa kanyo but nwang'eyo ni kibro golwa kanyo nyaka be nitiere kamoro mobedo secured mwanyalo dhiye and kwayowa all along nenga ni kapo nono ni igolowa kanyo to terowa kamoro ma wantiere wate mwadonjo wate kaka jo Nyamlori mondo mi retain that name to kendo
jowa manyoche kastambewa bendo ng'e kuma wantiere wate. Ada wacho ni wasebedo gi gima kizungu wacho ni cordial relationship gi the city management. Wasebedo discussion and also kaka official manyamlori. Wasebedo gi engagement with the city management from 2 years ago. But no do was slow down. We picked up that engagement kochakre mid last year. City no biro botimo gimilongo no biometric registration mag members mag chiro. Biometrics ne challenges ne. Kecha notime one day chemoko ngato ne onge chemoko ngato ne ntie on that specific day. But wabende wan gi register mar members wa temanyamlori. Wasebedo gi engagement. City osebedo kanyiso an koro town bedo plan dware mondo move. Kwayo mane wan go nokwadwa ni oterwa mabor gi CBD. Nidwa kawa iterowa Kesian, kata idwa kawa iterowa Mamboleo, kata idwa kawa iterowa mabor gi town. Kami wacho ni dateru esani. Kami wacho ni dateru esani ni kumoro me duer mondo uchope. Kami wacho teru esani mano uru business market. En kumoro ma uyerwe kaka jotelo. Yes, mane luoro mane wan godo mokwongo. Kano nyiswa, kano gero uru business park, to nyiswa ni nyalo teru uru business park. Ne wabedo comfortable with that, gi decision ainano. And no wachako wabedo gi engagement gi process midhi tero wagodo kanyo. Mwasebedo kwa discuss gi city. Gibado wacho ni challenges to sebedo kata wawegi kaka jubiashara and also kaka jotelo motelo ni jubiashara makanyo. Wasebedo gi challenges mwasebedo go ni nitiere jok moko ma status quo ok gidwa no change kata matin. So inyalo nyisogi ni okay, koro sani en maigma, this thing will be good for us, but okodwa wach mar wuok kanyo, odwan kanyo bedie manyaka chieng. Mano nywa bedo godo ba ntiere nyaka some kind of incitement obedo na okunya wuoka mayo kia ng'ongo. But as leaders chopo seche moko manyaka show leadership, and that is exactly gima no atimo nyamlori. Kendo nywa show leadership, kendo wa convince jowa ni this is the best decision. Adwa wacho niya, oka wacho mang'eny on top of that. Tero uru business park seche moko, adwa wacho ni johala mawinja, seche moko ng'ato nyalo neno gi sani because joluoro change. Ng'ato nyalo neno gi sani ni ok en gima ber ahinya. Tadwa wacho ni johala as a leader, ni that is the best option ma sirikand ni omiyowa. Ang'o miya wacho kamano? Wan kaka nyamlori nomiwa space wa. Kendo jo nyamlori duto temano yie ma around 90% of them are already having their places moripo bed nigi gidonje kendo gigedo sani, apart from some few mabet pod watemo loso godo mondo dhi kanyo, but they're just rebellious. So Ouru Business Park dhi bedo kama ber nikech 80% mag jo ohala mantie nie CBD bedo kanyachiel te. Then en kuma yot chope, road connectivity, and at the geographically kuma intiere no is more or less the center of this town. Koro en decision manywa kao maber kanwa winjre gi city ma en relocation ma dhi timre maber. Nitie kwayo moko ma waseketo ni city pod wadhi loso kodgi on top of that mondo mi thuolo momiwa godo mar dar. Nitie deadline manye city manager oketo. Gimoro amora nyaka bed gi deadline nikech kiweya maonge deadline to onge ng'ama dhi kawo
gino gi seriousness moro ko bed ne kawe godo. But everything is not cast on a stone. Watiuru within that deadline. Kantiere wach moro through negotiation and engagement ma leadership ma Nyamlori osebedo godo with the city, we will still sit on the table and discuss nitty-gritties manyalo bede. Aya, Another ora ni make gi kanyo ni mar bende wada winjo patch city manager ma bende wantiere go studio ka achel ken kodi kanyo e county ma Kisumu. Abala wanga winjo mano patch jogo mantiere ka jotelo mag jo uso kata jo ala mantiere kar kanyo. Ka in winjruok mosechopo makare ponono ywak magintiere godo ni nyaka sani ywak moro matin ma ponono gigo mapok giwach ni customer nyalo bedo ni ok nya chopo Uhuru Business Market, moko nya bedo ni nyalo lalo customer ge gik machalo kamagi gi aluora gin gik moko bende ma userango ikinde gi magidar ni gigi duto bende ntiere kaka ni gintiere godo kuonde gi mag tich makoro giwuok e sani. Ano kane ka gidar customer gidhi medo customer nikech plan ma wan go kowe Kibuye sani Uhuru Business Market kore kama dhi bet market maduong' ma kidonje tiyudo gi sections. Mokwongo jo kuma keto Uhuru Business Market gin group mar ariyo. Group mokwongo group mokwongo ng'eny gin joma gin wang'o rech gik ma jok moko mane oyudo stalls mokwongo mane ni e dho nam Lwang'ni mane okere ka gikache giwin mat. Koro group mar ariyo ni gin emiluongo ni the core market movers, joma weg chiro weg ohala ma Kisumu ma kabisa gin joma kani e chiro to chiro dhi maber kendo nya mor kaneno kani nitie kanyo larruok nitie matin to mano ber ka jo ohala ng'ato ka ng'ato nyaka yut. To iyudo ka kiketo jo ohala kuma ka ng'ato akata bondo to dhi wero to ng'eni adhi wero Uhuru Business Market, adhi waro curtains mag Garissa Lodge, adhi waro electronics, kata adhi nyiewo tarimbo, adhi nyiewo gik plumber, gik loso pi, ang'e adhi donjo Nyamlori taluoro im Nyamlori e chiro. To kendo en gi time mawuotho e chiro, en gi time madonjo pak mtoke maber e chiro, en gi time mar kata ka lori odonjo to ng'e kuma odhi lodie. To kuon macha gintie samoro chuni ni we mtoka mabor miwuoth kanyo gi tiendi, chunyi nya chido mibare dhi kamoro. Koro aneno ka gino dhi medo ohala, dhi medo ne customers nikech en chiro maduong' maber ma ji oriwore. Pinje mangima kata kidhi world over tidhi yudo ka nitie shopping mall kama achiel. Kan chan Kigali, ayudo ka Kigali nigi shopping mall achiel marabet ma kidhi e floor ni tiyudo mano jo plumber, kidhi kuma electronic, yudo kama jo lewni, tiyudo parking lot nitie kuma trucks donjo go nitie. Koro ji ok bed ni ji mauso kere e town moro koni, kidwa dhi nyiewo curtain pod iwuotho dhi piny Garissa Lodge, koro kidwa chak ng'ad gi tiendi chak idhi Nyamlori. Kisebiro gi mtoki keto pick up tipenga Garissa Lodge is next Nyamlori market kanyo. Koro anayie ni kanyo dhi maber. To mar ariyo anyiso ni wapango seat CBD 1 CBD 2. Koro Nyerere Road mineno ma Uhuru Business Market wasiloso gi jokura nyocho kwa tuo kanyo jokura en dual, odhi bedo dual carriage ga temporary bus stop mbele Uhuru Business Market. Obodhi dhe kanyo koriwre gi Kisumu Kondele, tiyudo kochopo but Mamba to dhi donjo roundabout be wadhi duole koa Mamba nyaka Patel roundabout. Mano wadwa loko entertainment corner, ji nyalo keto kargi mar metho bete varanda madho chai matin. Koro ineno wadhi nyaka Kondele. Koro town dhi bet busy kochakre Nyerere Road Uhuru Business Market area modonj Ngumbi Road kanyo Mamba area mochop Kondele, koro Kondele kadhi Kibos. By next year mpango mar governor eni wabed gi industrial park over 150 acres Kibos. Ibodo ka kanye moting'o all manufacturing, joma yuneno uso boto road ang'o, joma nigi tingni ang'o,
open up koro en dongruok madhi mbele koro uru business market nyaka be ni nyalo retail manufactured materials ma Kibos koro ja Kibos dhi loso joma dwa dhi kawo mawaro manufacturer giwuok uru business market to gidhi wero to gikelo to retail ka koro en kama dhi dich maber koro ng'at maneno mbele to dhi uru business market kimake kanyo Balawanga in bende in jalony e wechegi mag telo kata mag governance bende ka intiere go kar kanyo to gino ma samoro bende oganda mathoth nyalo bedo kacha ni penjore pach japiny ni kanye gigi duto bende ochok pachgi koso gin mana pach jotelo mobet malo to owinjore kendgi ni oyo gima kama en gimoro makare ni jopiny we watim ni gima kama samoro ng'ano nyalo wacho ni wuotho nyaka uru business market nyalo bedo ne mabor samoro kowuok e gwenge ma Manyata kata owuok Nyamasaria mondo mi ochop town thuolo mar kelo jogo mawuok mabor machopo e Boma town kata e Boma ma Kisumu kanyo bende ne ochokgi ponono gimoro kaka public participation kapo gik ma kamagi otim mag bero Boma ma Kisumu koro iketo CBD1 gi CBD2 mondo mi orang gik mopogore opogore kaka chenro mag Boma Rengo gigi nyaka ne gavana Nyong'o donje telo 2017 waseloso gi johala group ka group wasechoko gi nyaka Mama Grace johala osebedo ka ywak ni kuond ma giusi ok ber history mar uru business market ne en ka johala no ywak mwatero memorandum through handshake ni jakom motero ni Uhuru Kenyatta Mama Kat no kawo karibu pesa mang'eny mondo ger nikech ne ywak mar johala mana kaka nono wacho ok inya golo ng'ato town itero Mamboleo nitero ne Uhuru kata itero Kisian nikelo mabor Uhuru ma business market and central king'iyo bathe kanyo nitie traders tijua kali king'ama Manyata kungo chopo Uhuru business market kata kapok ochopo town to kata town onge chiro moro kowe Jubilee ma koro sani opong' ma kata kuma ji mtokni chung'e onge Uhuru business market nigi parking and gi space inyalo donjo gi mtoki miluor midhi tung' gi tung' inyalo donjo gi lori miket goods en gi gates karibu 6 koro aneno ni johala noseywak moromo mano ne public transportation ma leaders bo oseloso waserado gi jo ohelni gi leaders mano kaluwore kod romo mosebedo kanyo kadhi nyime nyakwara Ramogi Jwang' wantiere kae kod welo montiere ko mano maneja e Boma ma Kisumu Balawanga kachiel koda ka ja ohala ma bende en jagoro maduong' ma jo ohala mantiere chiro no mar Nyamlori mano Moriso nono wantiere kod achiel ka mondo mi wabed kod ng'eyo ni gik mage magikalo e odiochieng' ma kawuono waparo ni mondo mi chak oronwa ote mari ka idhi nyime kod kono wani pachien mane kotenore kod paro mora mar bero Boma no ma Kisumu mano ka gintiere kar kanyo e Boma no ma Kisumu sani ka wacho nitie CBD1 gi CBD2 in intiere kar kanyo kinde ma intiere sani ka riponi dari kata ka in janyiepo pek mane ma ponono inyalo bedo kacha ni ibiro yudo tinyalo golo paro mane lai moro mar SMS pod yaw en 3 nono wantiere Facebook live kacha wada somo ote magi sani mana ka gintiere sani ote mosebedo ka donjo ang' donjo ne Balawanga kata ka ngodhi ne Moriso nono ang' wang'eyo mana e kinde gi duto nyakwara Ramogi Jwang' sani ka wantiere karka wasom ote mokwongo kawuok e Facebook kanyo Elton Daniel Ouma owacho kanyo ni abala tije ler ndi lakini odhi matek sana Balawanga penjo mang' biro iri ang' ikonwa ni mage minyalo loko mano minyalo duoko ka waduogo iri mano Elton Daniel Ouma entiere kar kanyo aya kamachielo Omoro Vincent nigi ote moro kae kowacho ni omuknwa Kanu complex omukonwa Kanu complex to kata gimosetim kanyo onge nyaka sani en city manager o manager ng'o ka welfare mag joma timo ohala to kodeo jodak e county ma Kisumu ponono bende Balawanga ka nyalo yudo moko thuolo mar duoko penjo moro amora ka ntiere kar kanyo akiani mar Omoro Vincent ni kinyalo mana duoke owacho kanyo ni omukonwa Kanu complex
to kata gima osetim kanyo onge nyaka sani. En city manager, o manager ng'o ka welfare mag joma timo ohala to okodeo. Ma jadak e kaunti ma Kisumu. Bala wanga nyalo kawo thuolo ni mondo duoka ne penjo mantiere kan. Wach kanu complex kama noriwre gi maendeleo gi St. John's. Ok no muko. Wati wach muko. Wati wach relocation. Traders makanyo no the maendeleo market. Kidi kanyo to nitie yudo ka traders nigi organized stalls. E bath kanu kanyo ibo neno ko wakunyo mtaro maduong' mar siwala. Kech gine mokwongo go. Stalls mokwongo ne ni wi drainage. Ne wi drainage ma pok watieko flooding ma bus stage te kari dre piny kabiro gi Ngodinga Street. Kanyo ne kelo flooding to siwa no pore ne dum. So nwagolo gi kanyo mwatero gi maendeleo. Maendeleo ne en lop jo city manwa settle gi. Ne jomoko mane ni kanu en lo ma bedo claim ni kanu as a party ni lo ka. Anakia ni kanu nwagolo. En a bad stage. Kod maendeleo. Ne wanyiso gi gi organized plan kaka kanyo nyalo bedo develop maber. And then ing'eyo ni wan gi plan mar expanding bus stage. It was on phase 2 mar bus stage ma kanyo no. Mar loke have to be a trading center ma connect Jubilee Market to Bro crossover. Governor osenyiso ni ng'eny Kisumu district coastal wan kacha Chebogol crossover moto o provide trading center, trading mall, big trade mall for CBD2. Yeah, koro kanyo nigi plan. Mane plan no nyaka gor milos maber. Aya, erokamano nya kuom duoko penjo mopenj kanyo kod Omoro Vincent. Kama chielo kanyo bende wada kao ote machielo ma apo nono bende ntiere kar kanyo ka wanyalo yudo ote mamoko ma bende oro. Wakwayi mondo ibed orogi. Pod wamedo mana kawogi okinyi ma kawuono. In gi thuolo mara penjo abala wanga penjo moro amora mentiere go ka chiel koda ka in jauso e chiro no mano ma Uhuru Business Market ntiere kacha chal mar wach dhi nade sani. Walter Orimba wacho kanyo ni penjo nago ni to ka ok gitieko culture mar nyiewo e wang' yo magi kono consumers ni nyaka gi shift from this and start buying goods from organized market structures to be gidhi loyo lweny makama. Mano gimoro achiel bende mantiere kar kanyo kawe thuolo mana mono mi duoke ane mano Walter Orimba jadak e kaunti ma Kisumu. Culture mar nyiepo e wang' yo mondo ji odhi onyiepi e structured markets pachien mane. Walter, joma riembo economy ma Kisumu gin johala. Kochakre lea mamalo nyaka piny. To ohala opogore. Nitie joma bulo oduma, nitie joma tedo oganda gi chapat, small traders, nitie joma uso lewni belt. Nitie gima iluongo ni open air market gi hawkers. Hawkers en ng'ama oting'o musibe moko e ng'ute, gina weya moko manyien gi socks mag nyithindo wuotho e lak ndara ni en ouso ni joma wuotho. Open air en ng'ama biro te en opetho. Nitie kata kidhi Kibuye nitie section mar open air joma onge shades ouso nikech samoro ouso goods mapiyo monego rumre. Koro iyudo ka jogi jaus belt ni koneno ka mtoka mag jo askari ma city biro to owuone no wuotho gigo ka jogo loko tok to sepetho piny. Mage joma matata moka nikech o disrupt movement mar ji. Kochako koketo belt to jabulo oduma chopo, to jatedo oganda gi chapat to chopo, to jaus tarimbo bendo biro gi nyundni. Koro en oseloko kanyo chiro. Koro kama ji wuotho ok nyal wuothe. Kata kara yuko kase to kato chopo gi kiosk mar soda. Koro ji madho soda to wite drainage. Bang'e achedo drainage to pong' gi soda gi taka te. Kochopo godhiambo to jalot gi nyanya bende. Kagise uso alot ba ging'ado gigo, koro gigo giwiche siwe kanyo. Koro management mar waste ok gire ga. Emomiyo watero ji mondo dhi e chirni. Koro nitie sama iloso gi ji mondo winj gimoro. Koro kotamogi to nyaka koro walo sheria. Sheria eni by 6 February governor gi court makae odhi ao city court.
koro ibo maki kitimo mago to go fine wadhi loro wach hawking gi air market to bende en two way koyud ng'at ma uso gigo ibo maki ti bende mi chung minyiewo gigo idhi maki ibo go fine te nyaka chieng' ma wachno rum ma ji ong'e ni wadhi e chiro kochopo godhiambo tadwa dhi nyiewo alot tadhi e chiro Bero kata adhi Uhuru business matek adhi e fruit section takawo fruit tadhi dala nikech mano konyo wach hygiene gi wach health gi wach organize city joluo jomong'e nolony joluo jomaber koro nyaka walos city mar sunga marwa koro kata kadwa ni section adwa dhi kawo oduma mok adhi lose ot tang'e kuma adhi kawe ok akawe lak ndara nikech lak ndara kanyo buru dumie ting'o germs gi kila kitu kata wach health onge and then giketho be drainage walkways. Aya, mana kamano kapod wantiere kanyo penjo makoro bende ntiere kara kanyo kwanya mana yude kendo nitie penjo go maka tells kata kapok wadhi penjo adwani kikwa yud penjo no monde sani to sani adhi ane ira ja ohala kendo jagoro mantiere kacha mano mar jo nyamlori wantiere kanyo kod Morris Onono. Morris, ka iwinjo kaka city manager loso jogo mabiro bedo ka use bath ndara jogo manyiepe bath ndara ibiro makgi in kaka jatelo e chiro kacha un gi chenro mora mora mar wuoyo gi customer mochopo kacha mondo mi jogi onyiepe kuonde ma oyiedhi kata kuonde moket tenge mondo mi ginyiepe koso un gi ting mane kaka jotelo magrango ni meko makama ok otim kata kotime otime mana ni jogo moketho chik to bende in kaka jatelo e chiro no manyamlori ma yo kene ma iparo ni sirkal mar county nyalo tiyo go mondo mi otiek weche machalo kama gi county meko yore mage mapono no ginyalo tiyo go. Erokamano. Gima duong' mokwongo makonyowa kamoro amora en dialogue. To bende mwase succeed godo. Wasenyiso jowa very clearly through negotiation gi sirkal kumoro ko bed ni gidhiye ma spaces osebedo provided. The next thing gima luwe machielo en ni wadwa no winjire gi sirkal mondo konywa lando kata advertise chiro Uhuru business park mondo me clients wa ong'e ni wa relocate to Uhuru business park ma gimoro amora midwaro gimoro amora ma ng'ato dwaro koro nyalo biro Uhuru business park mondo onyiep kuno. Mano bro geng'o lweny mora mora manyalo bede kaka mar meko kaka mar mako customer manyiepe kor ndara kata jok mause kor ndara. And akwayo ni ka isebedo relocated akwayo jowa dhi mondo ius kumi bede relocated no. Aseloso gi jowa mang'eny wasebedo kodgi gi dialogue and pod wabo continue loso gi jowa mondo gi avoid anything ma cause friction, anything ma is illegal ma di cause friction e kindwa kod management mar city mondo mi gilure gi chik. Mano dhi bedo responsibility wa mondo mi walos kodgi mondo ging'e the right thing moro ko benete mondo kech kik wawuondre jowa moko ntiere ma osedhi omako stall kacha kata ogero to pod yudo ka gige moko matin to biro timo ang'o obiro uso oko kae. Ka wawuok wateb wadhi kuma obedo allocated nwa mondo watimie ohala maonge ng'at mawuok bire tie ndara oko koni to tich dhi bedo mayot kendo ng'ama idhi mak dhi bedo maonge. Complain mag jowa inyalo wach ni city nema mako ji nema tero ji e court but adiera makende en ni jowa madonjo ge iye kuma ji obedo relocated ni ema complain molo ng'ata ng'ata ni jomoko wuok oko koro uso oko to gin iye. Wadhi bedo gi dialogue jowa mondo mi friction mar meko mar gimoro amora ma is illegal mopogre gi kaka winjre gi sirkal kik bedie. Mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Ntiere penjo moro kamana
ida medo gimoro abala wanga ewi wach makamati mede gi wach mar janeno machielo moro kae anga some asoma gi Kiswahili kaka ogen nikech Kisumu bende nitiere gi ji mathoth ka oro ote mare owacho kanyo ni ati uliza abala kuna watu wanauza mbele ya Uhuru Business Park instead ya kuuza ndani mulizi anapanga nao aje ero mano kore jogo mantiere kar kanyo gipenjo kanyo ni jogo mauso oko to nitie jogo mauso iye en ang'o matimore imako gi yo machalo nade mano e boda dakika ariyo ka to ka oyweyo jo mauso mbele kanyo ne gin joma nogole mbele ka kan moko nogole mbele Jubilee buto aero mowuok nikech ne gipong'o kanyo to notero gi Uhuru Business Park lakini kanyo anyisi ni group mokwongo motero Uhuru Business Park koro ogiuse chiro koro gin bende gin e group madhi bedo relocated inside ma gin sani kaka bende gigero kargi ma gidhi donje nchowegi kanyo temporarily nikwatieko process ni by 30 January ogite gidhi kama giuse no kanyo ne anyisi ni ndara no dhi bedo dual carriage mamano is a temporary parking entrance mar ohala no tadwa nyisi ni e town kae joma chendo moloyo johala machendo moloyo ji te gin jous lewni mag mitumba gin kata koseger park tineno ka koro gin giwuok gi lepgi gi ng'awe fence gin ma kamoro amora midhiye ma kata kama onego ji wuothe to yudo ka gipedhe lewni kiringo kata along Kisumu Boys roundabout Kondele ibo yudo ka gin kamoro amora ma giyudo to ging'awe t-shirts ging'awe lepgi mag mitumba go gin emonego bed ni occupy a huge person Kibuye to gin magiwuok oko mar Kibuye mine ka ging'awo lewni fence kendo jo group mar ariyo gin jok matedo chapat koganda to uso oduma jauso oduma jabulo oduma en onyabiro bira kata opposite office governor kando chaka bulo oduma kan kendo jo tedo chapat koganda gin gibira to gichako gi stool matis gitedo laknara kan kendo giyudo ka wall mogere laknara gin gichweko ga otinga tinga yien gino to chweko wall lokore marateng no chweko tedo kan ma ko joma bende watemo settle to awache maber ni koro kobo yudi kokine ichiro nikech nyaka waket sheria ni ndalo mabiro ko yudo kokine ichiro to bro maki fine be waket maduong ibo ko fine mang'eny koro donje ichiro use ichiro nikech kanye ma jintie kanye ma kila kitu timre koro okane tiende mondo ng'ato osebi install to podi dwaga ni bede oko ng'ato osebi install to biro to opogo gige mag usogo oro nyathine moro oko kucha obendo beto oko to west ole ye kae chiro ni wageri pesa mang'eny to jopiny mosiko ywak ger uru chiro kore ne chiro koseger koro gilok mano karone wawe gilok laknara mondo wawe gero chiro gi pesa mang'eny aya mak paro no gi kanyo koro moge jwang wantiere ka kod welo duto ma iseneno areno chak twak sa chiel mar okinyi wakawo yweyo wa mokwongo ote pod chalo mana lo gi thoth wantiere kod Morrison Ono ja ohala kendo jagoro maduong' e chiro no mano mar Nyamlori kaachiel kod city manager e boma ma Kisumu mano abala wanga wakawo yweyo masani ka waduogo kik idhi mabor ote gi wamedo mana somogi ka wantiere kar kae nyinga Cleophas Luoch wakawo yweyo masani. Miyi paro makare kako nego iti kod omendani. Nitie chenro makende kendo makare ne jogo madwaro nyiewo udi e nengo mogonyore kata modeo fuki. Lwasi mar ohala osebedo kalokore keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo.
Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kwedo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Nyagwara moge jwang' kini moka uyuyo masani ote medo mana donjo, simbe medo mana go. Ne wasingu ni ote mora mora mayoro kae, wade mana somo gi kachiel. Ka wan gi welo, abala wanga kachiel koda ka jawala kendo jagoro maduong' e chiro no manyamlori e Boma ma Kisumu, mano Moriso nono. SMS line wainari adeka uchelo nono, ne wasingu ni wakao gi kawadhi nyime mana sani. Mana mondo mi wabed kodi achiel, ng'ato wacho ka ni Andan Guti kan kama gambo. Apenjo ni ka en e gari, wacho ni ka en e gari to okadho dhi Bondo to odwaro nyiewo oduma, koro anyalo lor magari rita ka dhi manyo oduma e chiro ma iwacho mar Uhuru Market, Uhuru Business Market. Penjo no urango gi kendo ka en mari ang' idwoki kendo ma kinde bang' waduogo iri. Kama chielo bende owacho nyinge dier podi, owacho kanyo ni ayie kod tij abala wanga kuom loso Kisumu, but nonego giger stalls go ne jouso nikech namba mowacho no ok dhi romo kama aneno cha, mano Uhuru Business Market. Nitiere joma okawo thuondi, okawo dhoudi adek mondo gichok godo rent. Mano wach machielo mabende ang' warango kaka waduogo, okikonwa nyingi tok SMS ka SMS mioro mondo mi wayud duoko gi moro makare. Wach mar rent gi jogo makawo dhoudi adek abala wanga duok bang' mano. Moriso nono bende ang' konwa ka en adieri. Kama chielo bende wacho ni ng'eny osekawo loans mar timo ohala e January to February. Bende waseiko mwandu ma wadwaro uso adieri. Jowa moko bende ni kod nyithindo magidwa chulo negi school fees January kod February. Anayua kendo akwayo mondo chiro, wacho ni weche mag timo ohala e chiro ma Uhuru Business Market odhiyo makare. Bende kaka jonyuol iwinje ywak marwa, kendo Nyasaye odonje e chunyu kendo ukonywe timo thuolo e kinde ma wantiere season machalo kamano. Mano ote mar janeno marwa bende nitiere kar kae. Jal machielo bende wacho ni penj na bala wanga ni ng'ama nyiepo imako nade. Mane wach moketo kar kanyo, weche modong' mosomo mondiko kar kanyo ok ang' wache wang' jowi okinyi makawuono. Ng'ama nyiepo imako nang'o, mano wach mantiere kanyo achiel. Kachiel koda kama moko mag SMS. Lin Black Soil Nyarokinda PC wacho ni Katel sema dhi umia, Boma to dhi bedo maler ndi. Erokamano ahinya Lin Black Soil Nyarokinda PC. Nasib Collins Uchieng wacho ni jana nilikuwa Uhuru Market, watu wanapigania ile kupata kapulot. Jilaro spaces mantiere kacha abala wanga. Bende na dier ni lare kaki wache kani. Mano Nasib Collins Uchieng. Ang'i duoke bang' ka wasesomo ote mamoko. Kama chielo Winnie Mboya wacho ni jo ohala mang'eny complain ga ni sama odargi to kata buche kata chama gi ohala magitimo kigin. Gi end up ni gikere ma weche bura makamago, weche bura makelo ne gidongruok kethore. Jomoko dargi gope,
nikech kaka gichudgi koro onge kendo kaka gichudi onge. Mano mwalimu Winnie Mboya ote mari bede chopo kanyo ang umiwa alternatives moko niere kaka itimogi e boma ma Kisumu. Mano penjo magero ni ang dhine Morris Onono kabala wagango yudo thuolo mar duoke berango tim kamano. Duncan Okech wacho ni penjna Morris Onono ni criteria mane magitiyo godo mar relocate ji Uhuru Market. Wacho ni an gi duka Nyamlori but okayudo, wacho ni okayudo dukana ne en 62A Nyamlori and Dan. Ponono ing'e Dan anga chak mana gi mano kaeto moko bende ang watem mana rangogi ka wadhi nyime kanyo. But mano penjo ni Morris Onono mano ka ang yudo thuolo mar duoke ang irange ane kanyo. Wadhi ote machielo ka ang waduogo ir Morris Onono mondo mi ang oduok penjo no mana kaka wayude kar kae. Jaro Soja wacho ni Cleo Mosnaim city manager Balawanga mano wood game matayo wacho ni matiyo matek Kisumu loko Kisumu chalo Europe gin gi Governor Nyong'o. Jaro Soja Gor Mahia 001. Erokamano ahinya ote mari bende ochopo Ramogi TV okinyi makawuono kendo wantiere koda welo kachiel koda ka jolony. Wacho ni jolony chenro mag bero boma ma Kisumu antiere ga Balawanga city manager kachiel koda ka jawala kendo jagoro maduong' e chiro mag jouso mantiere Nyamlori. Anga chak kod wach mag ntiere Nyamlori ka weche mag chama ka ji odar buche mopogore opogore kachiel koda ka jal ma okoni ni nyinge Dan ka ing'e duoka ne penjo mare. Achako di Morris Onono. Erokamano. Abo chako gi penjo mokwongo mar Dan. Okang'e specifically nen Dan mane nikech wan gi dans mang'eny Nyamlori. But gima dwa nyisi ni ka in johala ma Nyamlori in Dan, follow up koda immediately after this and the committee na on the ground mondo wang'e nto in gi stall kanye kata osemi stall kanye nikech nitiere jok moko ma bende loso moko bende oro ni CM messages to kwa verify to wayudo ni gin jok masemiyo stall. Mar ariyo on the same note, I'm sorry, nitiere Nyamlori nitiere jok mantie nigi ute kaka minyalo wach namba gi no to nyocho okous kanyo, nyocho nitie ng'amo rent odno mema uso kanyo. Priority mokwongo abro miyo ng'ama nyoche nigi mwandu ma nyoche uso because ng'ane ma kodar ji to onge kuma dhi dhiye gi mwandu nego. To ng'ama nyoche choko rent mano can be second priority. Priority mokwongo en ng'ama nyoche uso kanyano. So Dan ng'iri ka in ng'ama nyoche ka odino nyoche choke rent mano wanyalo loso bang'e but priority abro miyo ng'ama nyoche uso kanyano. An gi challenge ainano e Nyamlori nikech joma go sime mang'eny joma biro mang'eny iro ng'ato dak Mombasa to ne en gi ot Nyamlori ng'ama rent odeno eman kanyo. Onge kaka dang wawe ng'ano ma onge kuma dhi tere mwandu ne madhi use to war relocate ng'ama no Mombasa ot kata moko nyoringo duogo nyaka Nyoro, moko nose relocate, moko ne uso nyaka Busia but odeni koro ne oloko omiyo ng'at machielo. Onge kada ng'ami ng'ama gine Busia ma timo biashara kucha taweyo ng'ama nyoche ne kae. Mano e kaka nwayalo bwa agree mane gima nyak watin. Mar ariyo, penjo mar ariyo e wach buche wach jok manyoche ni kata mna gok ni moko kamoro. Mano e gimomiyo ne waywak kendo city no winjowa ni Nyamlori ka bedo relocated to miwa a space moromowa kaka jo Nyamlori mondo wabed kanyachiel ma ing'ang'ani Nyamlori owuok from point B to the point A kata A to the B magin mana kanyachiel from kuma ne Nyamlori nitiere nyaka Uhuru Business Park. It's hardly a kilometer. Oko ng'eny ma ing'an jogi nyodar ka jogi biro ka. So buche go pod bro mana dhi mbele. And we can renegotiate nikech ang'eyo challenge ma wan godo kaka johala ni sa movement kama kata seche manye wagero nitie time moro bedo wasted kanyo nitiere kaka ng'ato ko concentrate duke so
problem mar flow mar pesa chande bende nitiere. That is something that we have to accept. Ni some movement to challenge nyaka bedie. But oken gima bro bedo forever. Obo settle down, kwase settle down. We'll just resume biashara. Challenges go to nitiere. Haya. Kene nitie penjo mapok aduoko. Nitiere penjo mamoko to koro sana dani apenj gi kuom city manager Balawanga kama nitiere bathi kanyo. Embende wede thuolo mara duoko wachiel kachiel. Nitie penjo mano penj kanyo koda Lynn Blacksoil Nyarokinda PC. Owacho kanyo weche mag cartels gi weche mag choko rent. Ng'amoka udhoudi adek. Bende nitie cases machalo kamano kinde ma udarogi ka uterogi e chiro no mar Uhuru Business Market. Nyaka sani ponono mora museyudo to sekawatua machalo nade. Kati lernwa bende ni utiyo gi yo machalo nade. Mar kalo ote machalo kama ni ji odaro wuok Nyamlori ji ochomo Uhuru Business Market. Utiyo gi chenro machalo nade mondo kada jonyiepo ong'e kik gidhi ginyiepe bath ndara omakgi. Gionge pesa magidhi wuok go Central Police Station mantiere Kisumu kae. Cleophas, jo ng'eny, jo cartels ng'eny gi jo chok rent, gin be magipong'o town ka. Mana gima nono wacho no. Kane anya mi example ma Kibuye. Kibuye jine ni nyaka gi permanent buildings mana gi chok rent. Jino traders ma Kibuye ne umia. Nikech gin kanyo county choko osuru kuomgi, rent be ichoko kuomgi. Koro kane wa clear Kibuye mondo giwuog ger Kibuye kanyo giduogo maonge rent, ng'ato ka ng'ato opimne space. Kata sani rule number 1 ne po ni choko rent Kibuye to my stall. Ng'ato nyalo biro to bet gi stall ariyo, yudo ka ng'ato samoro en gi butchery to bath butchery no okete groceries. Mano is okay, onya bet gi stall ariyo. Onya kawo space ne no to subdivide. To wach mar rent e chiro mar sirikal watieko. Ne ginyalo timo mano oko kucha. Kanye wadhi kwano traders mag Garissa Lodge. Tiyudo ni joma ni kanyo gin either ng'at mondik tich to ndike tich gi ng'amo rent kanyo. Landlord ma kanyo timo mabor. En ogero kiosk moro kanyo matin. Kose gero kiosk matin to en odak Mlimani kucha to choke rent. Koro trader ni ok rent kanyo to ndiko another person. Koro kidhi kwano stall mondo ikaw nying ng'ato tiyudo ng'ama ondikne man kanyo. Kata samoro ikoso. Koro idoni wan wakaw ng'ama ne use kanyo. Wakaw. Koro landlord go to kwadwar nikech gine ma koro gokitiyo kanyo. To samoro gibiro te yudo ka stall achiel. Kani kwano stall achiel tiyudo ka ibiro yudo ji adek kanyo. Yudo ka ng'ama no rent kanyo. Landlord ma kanyo ng'ama rent kanyo ng'ama tiyo kanyo. Yudo ka gin adek. Emiyo samoro namba gi medre. To wamiyo gi opportunity te. Tanyalo nyisi ni wachako gi wach mar jo landlord Kibuye ni wasetieko Uhuru Market watieko. Sama ang' watieko to wadhi timo the last gimiluongo ni biometric. Biometric. Inyalo bet gi stall ariyo kata adek to kichoke rent. Wan wach rent watieko. Gi cartels watieko. Na wach maber ni sama wasettle jogi Uhuru Business Market. Nitie business people maber interested. Giri space kage kacha. Mamano crash nikech market be nyaka bet vibrant. Okinya kete kete maber nigi tarimbo kende to butchery onge iye kanyo. Ng'ano be dwa keto liquor shop ne moro ka. Ng'ano dwa keto chemist. Koro one tek ni ja ohala to space ne nitie to wamiyi. To kwabi yie ni choke rent. Achiel kuom yore ma oganda nyalo bedo ni tiyo godo mondo mi giyudi yuto mamoko nyalo bedo ni en mano mag rent. Emiyo samoro bende cartel gi nyalo bedo ni donjo. Balawanga e kinde gi duto chiro Cleophas. Cleophas chiro ok mar sirikal ok ibi choke rent. Ka e kinde gi ka onge wan ineno chiro mar sirikal Cleophas. Wan gimi biro ng'ado en license kende mar jo county. Kidwa choko rent to diger chiro ni ikete stores choke rent. Bende ubo mi lesen mar dhi. Nikech traders chako mare. These are small scale traders. They are small scale traders. To your chok rent gi ma exploit gi. Karaman to wagero chiro nang. Okay, gero chiro mondo kon small scale traders. Ini kori dilo create landlord. Landlord en lopi. In gi title deed kanyo. Mago gik moko nya iye. Wan wadwaro ni traders odhi kanyo
maonge choko rent. Emomiyo ka sani kisemako space ni tibo chamo nyaka nyikwai miweni wuodi stall no bobet kanyo to ok ni choke rent. En penjo ma wanyalo penjo. En penjo ma wanyalo penjo kendo kata sani bende kata ka waduoki mane wach mar chiro gi choko rent makama. Ng'ato kao stondege okito kacha kendo koro kao stondege adek ma en kata stol achiel ma en go miwacho no to omiyo ng'ama chielo ni makoro chule. Ka in gi lesen, ere kaka udhi rango ni jogi chulo rent, ok chul rent, to en ng'ama uso ne stall mare kata kama use no ema choko rent ni pile ka pile. To in gima in go county en mana license mano nyiew kuomi. Wadhi timo gimiro biometric nikech market nyaka wachoke revenue. Nitie market nyaka wachoke revenue, nitie wan gi stima nyaka wachul, wan gi pi nyaka wachul, nyaka collect garbage. Wadhi timo gimiro ng'oni biometric. Biometric no digoli wadhi mi code mari gi pin tax mari. Pin number ni kwaido ni in gi gik mi rent out udhi chikre. To wamai extra stalls kata igere ni gi pesa ni wamai extra stall go tidong gimitime ohala. To ka in gi duka mameni ni 3 doors to ni nyingi te to kichoke rent waonge kod gi shida. Gimo kwadwar ni local landlord e chich sirikal. Mani gimo wacho. Biometric nudhi time nade? Udhi ranga ng'o kacha? Ponono udhi kao nonro mag ng'ato kaka fingerprints e kinde ma ochudo koso udhi tiyo gi nonro machalo nade mag ng'ato? Mondo wawach ni kan koro kaka Cleophas an gi chiro imiya stall kanyo Uhuru Market, Uhuru Business Market, ane machulo usuru mantiere kacha, ane machulo lesen mantiere kar kacha. Ere kaka udhi time yo mar biometric ni? Biometric ni yo mayot mondo jopiny owinje en ang'o? Biometric en computerized. Ineno mae mar jochiro nikech opogre matindi inyalo paro kata kamitiye e studio kanyo. Biometric en ni samoro ok ibedo restrict mana kidonjo gi thumb midonjo kidiyo lweti kode ka gino yawre to nitie mwase develop mwase test mwang'eyo ni mae en kar abala wanga kata mano duka ne koko bedo kaka ne jatije no emo register kanye madonja. To ognyiso wa ni chulo ga license gi pin tax. Ing'e ni kichoko rent to kata kidwa choke ka cash to pin number gi iTax chiemuru bro reveal. Wabro fwenyo yudo jo halago mon kende ong'ere gibo wacho ni ng'ane choko rent ka. It is a communal thing mok kinyal escape. To rule number 1 ni kichoko rent to wabu milestone no. Make gi kanyo koro ntiere ote mamoko bende makoro wadakalo ka odong' madakika maroma 6 kende to watieko to gima nalero be ang'eyo nitie jomoko ma en odhi adhiya kanyo to kao space to kosekawo to uso. Kiseuso wan kosemi space to uso to mano wachni kise transfer ni ng'ato mano koro wachni nikech nosemi opportunity to maybe samoro kao space to uso bathe konchielo subdivide ng'ato which is okay, lakini kama no setimre makisegero stall to rent okwadwa and then uso no bende what discourage. Choko rent gi uso en gino ma city manager wacho nok dwarre e chiro no. Chiro mora mora mantiere kaunti ma Kisumu. Wayuda ne ote magi ma ibedo gi orona kache Facebook mora mara Ramogi TV. Okinyi makawono en aria deka uchalo nono. Mano SMS line marwa ka Facebook sani bende koruntie ote mopogore. Ja ote Millicent ka mano mar mweru upanda Siaya County awinjo malera ahinya. Sani koro ayude ote mamoko mantiere kod penjo kod mago mathoth. E Facebook acha. Lewis Woda Wasiboda. Kisumu pacho ler maratari. Penyina bala wanga ni nang'o tiyo gi mbi mathoth sama otimo tijegi. Manang'o mede gi wach mare mugi kama duogo ire mano dong' dakika 4 to watieko. Owacho ni ochuno ni nyaka adhi mana Nyamlori gi Garissa lony. Owacho mano bende penjo mare kantiere kar kanyo koso nego ketgi kumoro achiel. Penjo ma kama nang' idwok bang' ka waseduogo iri kodong' dakika 4 to watieko. Penjo machielo bende kantiere kanyo nyayudo. Chris Jakondo Mula owacho ni mara lego agoro oyombe Ramogi TV ler kabisa ayie gi kaka Ted County ma Kisumu tiyo nikech sani Kisumu en mana Europe. Ero owache kanyo mano telo ma county poch gi pak ne bala waga kod team ne malero county ma Kisumu. Ilari Okelo city manager miwa thuolo kaka jobuk mondo watiek season mar back to school. Wan kod season achiel kende higa. Paro ma in godo ler ndi
lakini bede kod chuny mar dhano iwinje ywak marwa. Januari kata Februari ok en sa maber mar muko ji, kata kamano Abala Wange wacho ni ok en mar muko ji. Adani aduog iri kang iduoko penjo makamagi ma moting'o nyaka mar Hilary Okeloni, imede nyaka gi wach mari mogik, kata adhi akaw wach mogik kowuok kuom Morris Onono bende. An kuomi koro Abala Wanga, kata adog ir Morris Onono. Awacho ni gini en plan. Jobuge ung'en ni wasekwanou waketonu space. Ok no wacho ni wuoki wan wamiyo duration, wan negotiate kodu nikech ubro mana dar ka usetieko loso stalls ukacha magirumo. To bende kik urit ni koro na Abala biro muko, aye uru wach mar muko dara uru kendo. Anya miyo example, kane wadaro ji but kanu kuma ne wacho cha kane dhi maendeleo, jogo kane osegolo stall gi gigola gola kendgi, nigola gola kendgi moyudo ka ji adek kana ariyo manodong'. Koro onge haraka, usa buge ter nyithindo school, lakini kik iloke comfort zone ma koro in budho budho kanto jo aduto osedari pod inena kanyo. Emomiyo wachiwo ma 30th no pod wabo negotiate go officials, ka pod ok un ready to wabo extend. To kiubeda beda kanyo koro wabo extend nikech koro kidwa dhi loso kari. Dar mondo dhi mondo chiro bed vibrant. Gibiro winjo maber malich nikech chiro kanitie kama ji biro ka visit chiro kata mana dwe achiel nus milion, mano chiro maduong' kabisa kaka Owino Market Kampala. Temo loso ka. Wadhi adhiya to bende onge ni mbi kiang'ono ang'ono, wan wadhi adhiya taratibu mos mos. Wan wadwaro mana ni ji obed kama organize, kama ler, kama giuse maber, kuma jopiny to ng'eyo. Ka ng'ato wa Kisii to ng'e ni tero rabonda Uhuru Business Market, ka ng'ato wa Kitale to dwa chopo godumbe Kibuye, ka ng'ato wa Kampala giuso gilewni to dhi Uhuru Business Market, odhi kamoro achiel. Chiro ma organize. Uhuru Business is chiro man gi the best parking, ma Cab Road gi kila kitu. Ne kaka sani Jubilee chal, kata kama ipake mtoki dhoge kacha onge. Waseyware gi jaero muwuok ogiwinji gi block nyaka kama ok nyaka donjo Jubilee park mtoki. Uhuru Business Market nigi space maduong' maber mar parking gi kila kitu. Abala Wanga, jogo mawacho mondo koro mi thuolo mar wacho wach mari mogik okinyi ma kawuono mede gi mae. Jogo mawacho ni tiyo kod agoko ahinya, jogi kia ni nigi komiti ma itiyo godo mondo mi chop gini e yo makare. Inyalo kono giang' okinyi ma kawuono. Tie jogo ma orote wacho kata ni ero wood game ma tiyo e county ma Kisumu, itero jo Kisumu ng'wech ahinya. Jogo wacho ni tiyo kod agoko, in gi wach mane kuomgi okinyi ma kawuono, inyalo kono giang'. Ingin Cleophas wach magagoko mago ting'ena yany mago ok weche mabeyo. An ondika gi sirikand Governor Peter Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o nigi cabinet mare. Abende kendo atiye bwo city board. Kine wawuok gi gimoro mwatimo, osedhi modhi e city board, mwuok modhi e cabinet. Makoro nyaka implement kaka city manager. Ok achiwa nachako timo gimoro. To watime ga taratibu, wakuongo loso gi jo ohala. Neno kata jo matatu, nwarado for almost 8 months. Mondo wachak divert matatu go. Neno. Kata sani, wadhi taratibu mos mos. Nyaka wane ni watieko gimoro. Onge ga agoko ka. Mana ni samoro, ji ok dwa winjo wach. Ok nya yalo gi wach miwachi gimoro gi ji kuom higa achiel ni yalo ga yalo. Emomiyo sheria bebeti ni koro nyaka ilu sheria. Ok nyal bet ni waselos town, nitie policy ni kik ing'ulo law e town, kik iol pi lak ndara, kik itim ang'o. To koro koyudi momaki to Abala tiyo ka goko. Ok nyal bet ni ka wasegolo jo Garissa Lodge gi jo Nyamlori kacha waloso ndara cha, to ng'ato pod dwa wuok kendo dwa duogo kanyo, no bende koro kelo container. Ok nyal timre. Mane ma koro yuda gokogo. Mano koro gini warakre araka kodi gi sheria. Aya, wach mari mogi koro odiochieng' ma kawuono, telo mag counties gi telo mag sirkal mar Kenya, kaita adoga winj wach mar Morris Onono. Wach mari mogi Abala. Nitie gima dwa clarify Nairobi. Ineno ka kwaloso Nairobi, Kisumu. Governor Anyang' Nyong'o e chairman mar Urban Caucus, Council of Governors. To gima timore Nairobi, aneno ka Deputy President Rigathi Gachagua temo tamo Sakaja timo gigo. What Deputy President Rigathi Gachagua is what is called populist tendency, berruok ni ji.
You cannot reform Nairobi with populist tendency. Let him leave Sakaja alone to implement the reforms in the city. Let him not try to utilize kujipendekeza kwa watu, make people like him by trying to oppose very, very simple policies that the governor of Nairobi is doing. He is going to create a populist tendency problem. Yeah, because even in Nyeri, Nyeri is very organized. Yeah, even if you go to other places, very organized. Urban centers in Kenya are emerging as very organized areas. So you must have order in transport. Regarding Gachagua is talking about music at night. Where he's staying, no one is playing music in his own compound. He's staying in a very quiet place. Let him relocate his home to go to those next restaurants if he can sleep at night. So let him leave Sakaja to reform the thing, because we are comparing notes with Nairobi, Kisumu, and Mombasa to uplift the urban centers. But what he has started, this populist tendency, is not going to implement. Let him now deviate from campaigning time to reform time. He is now a leader. He's not campaigning for anything. Let people work now. Thank you. Erokamano ahinya mano city manager ma Boma Kisumu Abalawanga. Erokamano kuom thuolo mari ma ikawo mar bedo kod Ramogi TV. Atieko kod Morris Onono. Morris Onono, in kanyo kore lojo ohala manje Boma ma Kisumu. Ote mari mogik gi wach mari mogik nyalo bedo mane okinyi ma kawuono. Erokamano, gima nyalo wacho, adwa kwayo johala kendo adwa kwayo the leadership mag various sectors mag johala ni watemuru, wachikitwa, wabed piny gi the city management mar taondwani. Wanegotiate ni jowa gik mwaparo manyalo bedo ni gima beyo. Watemuru, wachiw leadership ne johala. Onge kuma teke lead maloyo leading johala gi kata telo ni johala gi. Gimomiyo mano ji owuok e backgrounds mopogore opogore. Nitiere a lot of incitement. Nitiere jok moko madwaro mana ni chaos obede kind sirikal gi ja ohala. Akwayo leaders mag various sectors kochopo kunda inago washouru leadership. A leader okochuno ni nyaka idhi whatever is popular, but you might guide your people in the right direction ba udhi e direction moripo be no dhie madhi konyu. Mano e gima timo kata Nyamlori ne wan gi few resistance mo jibedo incited from outside ni kikutim ma. To one as leaders wabet piny wa offer leadership, wanyiso gini this is the direction. You might not like it now, but you will like it in the future. Jowa eventually no winjo mano. Another thing madwa nyiso jowa majohala kamano. Anen challenge man godo kuma nitime relocation chande. Ka ok neja Nyamlori, nitiere section mar Nyamlori. We interfere gi kumobedo relocated, kumobedo preserved ni jo Nyamlori. Dhi e section mondo mi tich obed mayot, because gigi nobedo planned gi city kamano gi leadership, various leadership mag sectors, mondo mi tijwa obed mayot. Nyamlori, make sure ni dhi mondo idhi kaw space, nikech onge ng'ama bro chung ka guard space no mano moweni no ni ibro bire bang'e chieng' moro ka kore fail ni time mochopo makoro kudwari kuma iparo ni nyaka ibedi abeda gi thuon. Cause mano e gima timre. Wabro tiyo go first come first serve in recognition ni ja Nyamlori. Then oken gima bende wabro timo forever. We have other things to do ma concentrate e biashechewa. Okwanyal rito ni nyaka chieng' moro yie kore kete mang'ono. I'm happy ni 90% mag jo Nyamlori oseyudo karegi and gedo dhi mbele. Kwayo na do waseloso gi the management mar city. Kwayo na en ni nitiere nitty-gritties moko matindo e iye kacha. Mano wasewinjore gi city
ni gibro loso kaka the small pathways moko meiye kuondego and drainages moko meiye kuondego. Wakwayo ni giket mano in plan kendo seche mwagedo ni kwatika ni to mano timre mondo iye kuondego stondego obed accessible all of them. So far wan kaka jonyamlori wamor kendo wamor gi management mar city gi county kolure gi negotiation mwabedo go kodgi gi guidance mwabendo wamiyo jowa as leaders mok wabedo gi friction mora mora. Onge tiende bed gi friction ok nokonyo anything. Mano e gima nyalo wacho. Watemuru bedo gi kwe kata sectors mamoko. Ka un gi problem mora mora, wan wa experience dhiuru bed piny gi the city. Mr. Balawanga is a very listening leader and other leaders ma wan gi city. They ubed piny mondo ji olos. Goya goko mag jowa emwa ae niga gogi ni ma ok nyalre ma ok yatimang'o. These are human beings. Wabeduru piny wanegotiate uru walosuru mok nyalre go afadhali wanyisgi kwa bet piny to ginyis wan ma ok nyalre kata ma nyalre kata ma inyalo tim kama rather than shouting in the streets gi insight jomoko. Mano e kwayo makwayo godo other leaders mag sectors moko. Otherwise wan Nyamlori, we are peaceful, we are very organized. This few challenges matio ganyo wadhi deal kodgi. Those challenges to nyaka bedie wadhi deal with those challenges. Erokamano. Agoni erokamano aina. Cleophas ka loro kabisa. Ida loro kabisa. Loro Kenya ng'e. Loro koro kare mondo koro wami thuolo chenro machielo. Koro ka loro kabisa. Legacy governor nega nyang'o dwa we legacy Kisumu. Organize city. Kwa wuok Uhuru Business Market warie Nyamasaria Bus Park. Wadhi organize Nyamasaria Park. Kuonde mineno walosogi magi trading zones. Ineno kaka Nyamasaria biro sani wahala mopogore. Koro nyaka wayaw bus stage cha obed active. Gi organizing Nyamasaria Market. Kwa wuok kanyo to wa focus gimiluongo ni Industrial Park. Industrial Park odoro ni in the next 2 years, 3 years wayudo lo almost 150 acres. Watero jojuakali te, watero jobotoro te, watero manufacturers te mondo wabedi gi kama at least wan gi ji mokalo 500 maloso gik mopogore. Nikech city nyaka bed Industrial Park matimo manufacturing. Kwa kanyo Nyamasaria wadhi timo together Motonglo Market. Wadhi tieko resettlement Motonglo Market. Watieko mano to wadwa loso kuonde miluongo ni transport areas. Tramways transport kata bus BRT. Bus mawuok Kiboswa interchange bro bet town ka to dhi nyaka Dunga. Nitie mawuok Rabuor nyaka Maseno interface airport kod kae. Koro higni adek nitie wan gi tich mang'eny to wadhi tieko gi lakefront. Lakefront wadwa walos Dunga maber gi gik miluongo ni marina gi boating mondo wabed gi long street kaka Cape Town South Africa ma entertainment area opangre Dunga. Wadwaro ni kanga wenda mobiro oland Kisumu gi ndege kowuok to wayo $200. Kiyudo welo 1 million to $200 tiyudo ka nitie trickle effect. Koro ngire nyang'o nigi plan kendo jo board mara gi jo cabinet chak dwe maro do wuothe gwenge 14 wards in the city. Kale ka wacho gigi. Riat gi Milimani, Riat e Bigot. Gi Milimani wase identify kaka elite estate. Wadwa chako greening process gi getting community. Mondo lose maber obed estate manyalo attract other investors. Riat koro wadhi loko. Ka ning'eni gi plot Riat wabo yala ibedi 1 acre. Kichako subdivide to quarter wabo restrictive. Wadwaro manyo kuma gimiwa parking Marriott, shopping mall Marriott gi greening gi planning of those 2 estates. Wadhi mbele mondo estate moko bio kopo. Erokamano ahinya. Cleophas iko town ka waloro. Mano koro mogik.
Mano okadwa kod ulweny, okadwa ni tiagas donjo ka udonjo gi maiti ni udwa iki dier town. Koro ubro wacho na tiyo kaka oko. Gimiluongo ni burial within the CBD areas in the city waloro. Kika yudni iko kia obunga kama koa, kika yudni iko kia manyalenda, kik ayudni iko farms migosi, kika yudni iko bandani. The week kaburini. So kaka burino tami to turu no tami yudo dhifuati turu manyilo mane kwarwa idhi ikdala. Iko to koro wabro bare gi tiagas so kawuondi. Aya, abala wanga iwache, koro jodala wa mantiere kaunti ma Kisumu, Jonyalenda waboranga ne wachno kaka nje. Kata kamano sigana makamana gini wadhi losi moro makare. Angeni jogo mantiere kaunti ma Kisumu kanyo, studio makanyo dhi bedo kodi achiel kachiel. Nyakwara moge jongo goniro kamano kuom bedo kodwa thuolo ni duto, wasebedo kae kachiel koda ka welo duto makoro kineno mano abala wanga kachiel koda ka Moriso nono. En moro mar bedo kodwa e kinde gi duto ka wan kodwa Ramogi TV. Thuolo mano wakelo weche gi duto, ote ma odonjo maber ne jo kaunti ma Kisumu uye uket gi tim. Munyalo loko uloki mondo ngima ji odhi yo makare. An Brevin Chengbe wacho ni ayie gi twak madhi mbele Ramogi TV okinyi makawuono. Penjo mano chwal mbele kanyo wacho ni en receipt mane michiwo kinyne to osuru chok kinyne to receipt chiwo ikawo kawuono. Mano timore Nyamasare ni jojuok. Mago bende ulose. Kama chielo bende an bende amor gi tich abala wanga. To wacho ni anang'o omiyo tiyo gi mbi mamalo. Mano bende ne wasarango kar kacha. Nyakwara moga juang' wago ni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e thuolo ni duto. Kachiel koda Moriso nono abala wanga. Oriti masani wang'eni chenro pontie wabro twak man Ramogi TV. Oriti masani anyinga Cleophas Oluoch. Nyasaye mondo keti kama kare. Kinde gi duto ka intie itim gino makare ka chieng' tich ariyo tarik 10 dwe mar achiel higa mar 2023. Oriti masani. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel